ground mondo iwinj tich madhi mbele, iwinj gima dhano koni. Iniparo ni the northern part of this country, jok manosega we pok noneno seche ma 754 kilometers mar lam migo kadhi kowuok Isiolo madhi matucho cha dwa donjo mana cho Ethiopia kuch moyaw that end. Iparo ni ginok gine seche ma koro idwa chak los Rironi Mau Summit kuma December waninde piny marum maka kaponi ni dhi December to jimoko dwano chiew sa paro tieno. Sani bro yudo lane 4 koni lane 4 koni. Wuok Nairobi nyaka Kisumu dhi bet 2 hours. 2 hours. Jididar Nairobi dhi chako dak Tigoni gi Naivasha. Kakoro sani Naivasha jidhiga gi 1 hour. Naivasha kwa 1 hour ka. Yes. Pare kaka lanes koro ni 4. Naivasha dhi bet kata koro moja bor. Idhi udo kata no dak Naivasha kai. The larger end of the open. Seche makori winjo ka ni koro barabara ma Kisumu Busia ntie contract kende dwa chwade dual carriage. Ipani jogo kne seche ma affordable housing igero kuonde gi stadiums gi igero jogi okne. Seche ma markets gi igero kendo biro mine ka market orumo. Iparo ni okne Ginam. En lweny mabiro mbele kae. Okoyot. William Ruto dhi yombo mabor sana. Kawuono tarik adi? Tarik 4 dwe mar 9. Tarik 4 dwe mar 9. Mondo William Ruto duogi dhi bet matek ka president. Gole makoro tek mogik. Iwinja. The bedo president tech. Dibet matek. But gole tech zaidi. Tech zaidi. Nikichango. Mogi makoni ni. Nikichango. IBC ni elwete. Tich motimo. Okay. Tich motimo ni. Ema dhi miyo golo Ruto dibet matek. Kata sani aparo ni winjo ka weche mag one term ka osechako dog piny. Ng'ato wacho ni kata wacho one term ni. Ng'ani to ti. Jo one term mang'eny oselokore gi jo two term sani. Kendo nikech gineno. Iwinjo. Gineno ni tich adier tich temango tich tiri. Inidwa